chukdar kembe mag chukdar mag jigwegi maromo milion 1.3. Nitiere omenda ma bende gisebedo ka gigolo ne riwruok mar kotu kinde ka kinde. To ratiro magi mag tije okosebede ka ing'iyo. Emomiyo ni Milome Fazul kanogolo odiochieng' manyoro nowacho ni gibuono. Ang'ene riwruok mar kotu nowacho ni gibiro bedo ka giloso wi okang' ma kamano odiochieng' ma kawuono. Watiek gi mano kapok wadhi thor wach machielo. Ing'eni nitie gik moko ma seche moko overreact. To me, I away from an intelligence part of it when you gather both sides. Tingene we were willing until gimurumilungan welfare. Welfare duomoting a lot of components. Amma sindo wa wanjo magi unu pesa donjo kacha mang'eny. Mondo warang ni jogi dwami welfare money. And that one include allowances magitiyo beyond 8 hours. Mano include hospitals magi nyala attend. Or include ngani kadwaro loan, how does he access it? Iwinja, uniform en goma chanadi. Is he the one buying it? Kose inyeo ukabimie. Magi gik momiyo onego rangi that contribution. My problem kod gigi anadago of ambitious decisions. Nikeche nyaki regulate ga gimorogo gima government nyalo produce. To one ga component ma kopo no rebel today to this country is in a mess. And police, and jalwenyo, and AP. Mano nga mako rebel kawuono, this country is in a mess. To what do I set position moro ma jo kabro dwara nukoro duo koni. Iwinja. Koro ma issue ni wabunge kagini nukuomu to ranguri gini ukuruake welfare. It's a bit intelligent way on how to deal with it. Jogi oberga manyalo gi nyalo access hospital inyalo puonj ne kata nyithindo nikech magi pesa ne mo contribute makonyo the organization. But don't look it in the level mar salary. Mano do mess this country. This is moko manyaku apar ga how we want to deal with this issue. Because what is going to happen the next day? Any jubiro chako resign the police force. Tongani dwaga resign en ngamo somo go bunde. Ten ngamo sirkal ni usopuonjo. Ma odhi kachato ko bedo frustrated boriembe. To kinye ne jakuo marito nyinda. And that's why you find ni jakuo masani very aggressive. Makata ko donjo to police won monego bi riti ema penji ni winjo kabunde lo muoch nadi en goma duongo matin. So let us not create more problems for our nation. But akwayo member of parliament, give me time women rep marwa, give me time the work Guinea welfare, bedu ubedi intelligent moro work Guinea welfare. Ket Guinea kati hospital moro. Karaka gi fund mano hospital ade kata ngwen magine magidhi michiedho gi maber. Kicha dir gi mondo koth goyogi kabut seche moko onge wuor ma is designed for that kind of job. Lotho ongogo okomie teko makata ko go firimbi police okomie namba moro police nyalo biro mondo konye. Those are the things maya ur with this contribution. Nike kodwa monitor kotu to timur kotu kema penjo to jogi chulo pesa mang'eny, why are you not giving them welfare? Not somebody to come and rebel. That is wrong. But to be honest, as keche miluongo ni watchman sandore